Sabiro dakika 31 wadhi nyime kod weche manyien mag migago gweng' ma Ogwedhi mantiere Suna East County ma Migori bang' piny owacho singo medo arita e gwengego ma oyangi gi commissioner ma county ma Migori David Gitonga. E kinde romo mane otimore e chiro ma Ogwedhi, jodak ne oywago rochruok mar arita gi timbe njore ma osebedo ka timore ma bende osekelo lal mar mwandu ahinya to e chiro no. Bende gidwaro mondo mi med pesa mag arita kendo kelnegi nyamburko ma ginyalo timogo apedha kendo lawogo jokuoge ma osebedo ka kwalo mwandugo. Commissioner no osingo ni piny owacho dhi loso tesend obila ma adundo e alworano kendo medo kwano obila mag arita ka bende ogolo siem ne jogo ma pod timo ohand kuong' ma ok opuodhi ni biro kawonegi okang' mager mar chik. Sana hatuna maaskari ya kutosha. Tuko na station ambayo OCS ndio kiongozi hapo, lakini tuko na maaskari 5. Tulimuuliza CC ya kwamba hii mambo ya OCS kukana maaskari 4 ama 5 inatusaidia na nini? Kwa sababu unaweza pata kama OCS ndiye amebeba bunduki ati ndiye ana operation na inafaa yeye mwenyewe ndiye akwe command. Kwa hivyo ametuambia ya kwamba muda si mwingi maaskari itajaa hapa, na tunakuomba sana mtulete gari ambayo hao watu watafanya nayo operation. We've been able to address those issues, some which we've said like provision of security officers. We'll be able to do it once the post is renovated. Again, the issue of provision of a vehicle. Today we had a meeting with our CS. We've presented our request for vehicles and security officers, and Ogwedhi was one of them. We've also been able to talk to the people on the issues of illicit blue. It is a security threat to the country. We'll continue clacking down on illicit blues. Those who are found culpable, appropriate legal measures will be taken, notwithstanding compulsory or even surrender for fetchal of the assets used to ferry such kind of drugs to the state. Otherwise, I'm requesting the members of the public to assist us, to support us. We'll work together with them. We'll ensure that all those issues that are supposed to be done, they will be done. And also we've given them the Mulika application number 988 to ensure that they are also able to give us information real time.